Awinjo kiwacho ni ginyalo chungo kendo gimondo. In ja ohala Roy, samoro mondo nyiso ni tiyo gi pesa moko mowinjo bed ni idho godo kata nyamburko ka idhi manyo moko kuma lodego e kuonde maboyo. Magi joma ne midhiero omonj seche mane ok ging'eyo kendo en koth motucho kata moko ne nindo to kodhno emochiewogi. Ere kaka gidhi timo Roy? Gisani anyawacho ni kaka ginyatimo to mana gitiyo gi kungo gi mane gintie. Adier man kende ni koro nyaka koro girid kamba nikech koro ng'eny minewa mauso alotgi ok ong'iyo tiyo gi fare. Kibiro e gweng' ma Nam Thoe iyudo ka minewa gin mana mine modak aluora e gweng' kanyo kaka Delni Madago, Kanyakwar, Nyalenda kanyo. Ochiewo achiewa gokinyi saa 2 to owuotho mana dakika 5 kata 10 to chopo e puodho. To yudo ka koro fare no kotigo sani to koro biro chunogi ni girid kamba. Roy, waseneno bende